mochung'ne gwelo Duale wacho ni en ne ogoyo mana chapa chenro mar tero jolweny konyo obila nyayo kwe e gazet mar piny owacho kaluwore kod chik. Kaka jafwambo marwa Kristo Owino leronwa, Duale osingo mar wito oko obok mag lope mag josiasa kod apisas madito e sirikal mane oyako bunge mag sirikal ponano ni opuodhe mar telo ne migawo mar bunge kod alwora. E kar romo mar County Hall, jatend migawo machon mar jolweny Aden Bare Duale okawo kom mar lombo komiti motelne kod spika mar od bura Moses Wetangula mondo miye thuolo mar telo ne jo-Kenya e lek mar pidho yiende bilion 15 e bwo higni 10 mabiro. Your Honorable Aden Bare Duale, AGH. Yes, Mr. Speaker. Motelo ne kwayo thuolo mar telo ne migawo mar alwora kod bunge, Duale oket e wi koke kuom okang' mare mar tero jolweny e konyo obila nyayo kwe e kinde ng'anyo mar kwedo chik mar omenda e yo ma okoriere. The military was deployed to Kenyan streets via Gazette Notice 7861 signed by you on 25th of June 2024. Now, unlike police that use tear gas, canisters, batons, rubber bullets, water cannons, the military is known for live bullets, grenades, assault rifles, tankers and bombs. Now, what was the intention behind sending the military to the streets? Was there a plan to shoot to kill demonstrators? Edwoko mare, Aden Duale ologo lwete ewi okang' mar tero jolweny konyo obila rakore kod jong'anyo ka owacho ni en notimo mana tije kaluwore kod katiba. Why did I deploy KDF? I did not deploy KDF. The framers of the Constitution put Article 241, 3B, and 3C in the Constitution. Article 132 of the Constitution obligates the President to protect the other arms of government. He is the chair of the National Security Council. That day, the Office of the Chief Justice and the Supreme Court, as an institution, was under threat, under attack. Parliament and the colleagues sitting here, if KDF did not come to assist the other security agents, God forbid, many members of parliament could have died. Duale wacho ni okang' makamano ne en marito apise madito mag sirikal bang' jong'anyo wang' od bura mamalo tarik 25 dwe mar auchiel higani. Ours was to protect key institutions. Parliament is a symbol of democracy and governance. It is a home of the people's representatives. Mr. Speaker, all my life in parliament, people used to come and present petitions. And any member of parliament who's outside, near the gate, used to receive and take it to the office of the clerk or the office of the speaker. I have never seen where people want to come and ban parliament. Ewi migawo mare manyien, Duale oketo e nyong'ong' ongoke mosebedo kayako lope mag sirikal ka owacho ndalo magi orumo. If this house approves me in the first 30 days, working with the Minister for Lands and other government agencies, a number of titles, including and belonging to big people in government, some of them members of parliament, will be revoked. I will revoke those, and I am ready to bear the consequences. Ne omedo wacho ni moko kuom ongoke makamago gin apisas madito e sirikal kaachiel gi jo od bura. There are people who got illegal title deeds, and I think it will be the first place I will visit, and also with the Committee on Environment, and I hope the chair is a member of this committee, my chair. We will visit, and please, Mr. Speaker, some of your members might be casualties. No problem. If you do what is right, we will support you. Jatend migawo mogwel mar weche mag wuoth David Chirchir bende omako bao mar yudo sir mag jokanyo mag komitino e lemo mare manyien. Chirchir oyudore kama tek e wi chenro mar bero paw ndeke maduong' ma JKIA kod kambi mar Adani. Ne osiro lwedo chenro makamano ka owacho ni odhi ting'o malo rang'iny mar paw ndeke ma JKIA, kata kamano okaw chung' ni sirikal nyaka kaw pach jopiny. Really get Kenyans to understand, get everybody to understand, is Adani a deal we should do? Is it going to help Kenya? Vis-a-vis what I just said, this is an off-balance sheet upgrade of Kenya Airports Authority. If we can't do it as a government, can we allow a private sector player
to do it on reasonable but competitive cost or return on capital. Ong'wengo kod nyawawa mag tero jolweny mapacho kae KDF konyo apisas mag obila e kedo kod jong'anyo e kinde ng'anyo mar kwedo chik mar omenda ochieno jatend migawo machon ma jolweny Aden Duale e kinde mane ochopo nyim komiti magoyo kogno jotend migepe mogwel. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Jatend migawo mar pur mogwel Andrew Karanja othiro ni en ok ong'eyo jatend migawo machon mar pur Mithika Linturi kendo kata pok ne giromo kaka osebedo ka liekore ni ne en jating' dai mare. Karanja noyango magi e kinde mane ida dhoge kawuono kod komiti mochung'ne chenro mag gwel e od bura mamalo. Komiti no bende nodadho Eric Muridhi mowale migawo mar pi. Karo bedo ni en emotin mogik e jotend migepe mowale sirikand Kenya Kwanza, Muridhi osingo mar tiyo tich maler kendo bero chenro mag pi kod kuoro pi e puothe mapachoka. Chenro mar dadho jotend migepe mowal nodhi nyime kawuono e County Hall boma ma Nairobi. Andrew Karanja mowale migawo mar pur kod Eric Muridhi mowale migawo mar pi gin moko kuom jotelo manodadho gi kawuono. Andrew Karanja ema nobedo jal mokwongo manochopo e nyim komitino. Karanja olero lony mar arieya ma entiere godo e chenro mag pur tok tiyo e sectors mopogore mag pur e sekta mar sirikal mapachoka. I joined Tegemeo Institute of Egerton University, where I worked for about 1.5 years, doing mainly work on policy on dairy. And it was seminar work which was informed the liberalization of the dairy sector. I went on to join the World Bank in Nairobi as a senior agriculture economist and task team leader for the portfolio in Kenya, working also in Tanzania, Ethiopia, Uganda and Rwanda. Karanja bende nokawo thuolo ni mar lero ni onge kod tudruok moro amora kod jatend migawo machon mar pur Mithika Linturi kaka osebedo kawachore. Were you Mithika Linturi's personal assistant at any point, or have you worked with him in the ministry? For the record, Mr. Speaker, sir, and honorable members, I have never met the former honorable Minister for Agriculture. I have never been a PA. Jatend Mithika Linturi e migawo mar pur nokikore gi mibadhi mar mbolea mabandia. Jatend migawo mogwel ni olero rieo sekta mar chiwo mbolea ma nengone oyueyo. Yes, there are cartels. There was issues last year, the last season, in terms of the quality of the fertilizer, the distribution of the fertilizer. And I would handle, if approved by this committee and the House, this is one of the areas which I would like to work hands-on to make sure that the farmers are getting the right fertilizer at the right time and the quality is okay. Karanja bende ogolo siem mager ne achudhe kolero ni kopwodhe to biro tieko mibadhi e sekta no. I'm saying I'm giving a notice on cartels. Notice that they will be out of business. We will do whatever it takes. Utatembea na nyundo. I will do whatever it takes, Mr. Speaker, to deal with them. Komachielo jatend migawo mowale migawo mar pi Eric Muridhi bende nochopo nyim komiti mar od bura. I'm born in a family with 6 siblings. I'm the third born. I am married. And I've worked for 8 to 9 years, Honorable Speaker, on water and sanitation. Bedo ni ojahigni 32 kende kendo en emotin e jotend migepe mowal, Muridhi olero ni mano kik mi jo Kenya par ni ok onyal tiyo makare kosingo doyo oko mibadhi mokwako sekta mar pi e pachoka. I think don't look at the size and think you can easily intimidate me. So I'm comfortable in my shoes. I think I have proven that for many years that I've lived. And if my nomination is approved by this House, I will engage in my duties, bracing and embracing integrity, honesty and accountability to lead from the front. And if there are caplets, and I would expect the same from state officers under my mandate in the ministry. And if any of them is found capable of this, the law should be followed to the latter. Eriko yango ni mwanune romo shillings million 31 kowuok kuom pur. My net worth is that 1 million Kenya shillings.
That 1 million. What is it made of? You've done much better than your age mates. I come from a region that is engaged in farming. Yes. So I've invested in lands and planted crops, tea, if you've been to the region. Yes. Coffee, bananas, and other... Mira. Definitely. Yes. Bende Margaret Nyambura obedo jatend migawo mogwel mogik puodh kawuono. Nyambura nowal e lemo mar migawo matudruok kowacho ni odhi keto maino mare weche momako jopiny kanyakla kod rido chike mataya ute fwambo. Chenro mar goyo kogno mar jotend migepe mowal biro dhi nyime odiechieng' makiny ka John Badi en achiel kuom jotend migepe ma ibiro dadhogi. We need to spread national cohesion agenda, that national interest comes first, that the media has a role in terms of crisis, and it should not be seen to be escalating. It should be seen to be creating peace, love, and unity as per our aspiration. Jagoro maduong' moko jolo mar duond bura mar UDA Hassan Omar koro osingo mar duoko duond burano e wang'e tok kuku maduong' mar duond burano thicho oko Cleophas Malala kaka jagoro mare. Hassan ne omi lemono tok romo mar kukuno mane obagi okinyi kogwen. To ka jafwambo mar Eric Owenga lero duond bura mar UDA osebedo kakalo e tulo mag telo mathoth. Duond bura mar UDA osebedo kayudre kama tek ahinya to jumani e telo mare. Gino bende tich adek mar jumani ne omiyo jago moro mong'ere kaka Joe Halwande oyudo hinyruok kane Eric Obiria Peace kaka jagoro mar chama tok yangore en owuon. Gino mane ochuno kuku maduong' mar duond burano bago romo kinyi kogwen kata kod kon romo no ne ochike saa 4 e wang'o nyango. Duoko mar romo ni kata kamano ne oweyo lokruok e telo mar duond bura kendo Cleophas Malala ne othich oko e lemo mare kaka jagoro maduong'. Malala tich ang'wen ne oringo chopo e doho mar chungo romo mar kuku mar duond burano, romo mabende norucho oko gwelo mare kaka jagoro maduong' kendo noyango Omar Hassan kaka jagoro e yoko jolo. Ni muhimu tubadilishe gea kidogo. Hatuna shida na yule aliyotoka, tunamtakia kheri. Tunamwambia wachane na kuyumba na kuleta tetesi. Yeye aliletwa kwa hewa na pia ametolewa kwa hewa. Na sisi pia sote hapa tumeletwa kwa hewa. Omar mabende gie sani en jalup jakom mar duond burano kane wuoyo gi jofwamb weche e apise manyienno nofulo ni Malala okosebedo ka tayo UDA kaka dwarore. But I think he had made the conditions and the toxicity in this party untenable. We had never anticipated in our history of this party, even at the time when there were heated nominations for party positions and party certificates, that we will degenerate to the kind of violence and hooliganism that we have seen. Lakini kuchimba chama, kuharibu chama, kuchimba serikali, kuharibu serikali, kujaribu kuharibu dola na kuleta hali ya kukosa usalama, hapo hatuwezi kukubaliana. Sichima magine timore to ne lwasi ne liet oko mar apis UDA kendo bila mane omanre mager no bedo akicha mar geng'o mokum rowere mane otenre gi Cleophas Malala mane huyo alworano. Ka rowere masiro lokruok makawuono no bende ne ogo nyon kendo ne omanore ni Malala gi Lange ok bi chopo machiegni gi apis. Omar lero ni lokruok matimorego geto tego kaka UDA biro tiyo tich achiel gi sirkal manyien makoro ichuogo gi ogai mar chama mabende en jatend piny William Ruto. My transition or our transition happens right at the time when also a new cabinet is coming into place. So we'll have a fresh start at the party and a fresh start at the government. So therefore, I will hope to work with all, as a party, or with all the CSs. And I hope you will get to know more and more CSs. You are not given these departments. Sijui najita secretary wa kitu fulani. Umange kwa chama. Okang' mar riembo Malala e lemono osenyuolo paro kendo mokuom jokanyo mag duond buch UDA siro wachno lwedo. Unajua siasa ni asilimia. Kwa hivyo asilimia tuseme zaidi ya 50 wanasema 50+1. Ikipitisha mwelekeo ni kuenda kusini, sote tunaenda kusini. Kwa hivyo kama chama cha demokrasia tunafuata demokrasia. Kwa hivyo kama inaonekana asilimia imesema tuende kwa mwamko mpya, mimi ni nani kupinga mwamko mpya? Bali itabidi nishike ile bendera na niongoze tukiwa tunaenda kwa ukurasa mpya. Jenon sesa mathurka koroda beda kicha kageng'iyo ka bende wuok mar Cleophas Malala kaka jagoro maduong' mar duond bura mar UDA
kendo donjo mar Hassan Omar bro chiwo thuolo makende mar tieko ywaruok mosebedo kadhi nyime e duond bura ni. Seche bende jatend piny William Ruto koro keto ikruok makare ka wang'e duto ng'iyo yiero maduong' ma higa 2027. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Jokanyo mag duond buch UDA kaunti ma Mombasa opako kang mar duond bura no walo jaod bura ma Iyala Hassan Omar Sarai kaka jagoro maduong' ma kojolo mar duond bura no. Kane giloso e alap ma Makadara Mombasa, kama ne gibagie nyasi madundo mar rwako welo makamano, gikoni okang' mar duond bura no kao mar koro miyo gi mijing'o maneno ne gidhi nyime kod chenro mag lombo jopiny donjo e duond bura mar UDA. Bende giseyo jaod bura ma Nyali Mohamed Ali magituoni temo pogo jokanyo mag duond bura no to chutho kaluwore gi weche mane oposo e nyim jatend piny Kenya William Ruto konyise ni kik odonjre siasa ma Mombasa. Sana tumekumbukwa sisi wanamvita na mvita ni Ulaya. Yote 9-10 UDA tutakuletea kura nyingi boss. 44% hata usiwe na wasiwasi, tutazidisha kura zetu. Amemuona yeye ni mtu mwenye imani na chama, yeye ndio aliyojitokelea kwa chama, yeye ndio ana uaminifu kwa chama, sio wale watu wengine ambao kwamba wanataka kuleta vurugu Kenya. Saa zote hata sisi Mombasa ni watu wa amani, watu wa ushirikiano. Sasa hii tunakaa tukijivunia, saa ile Joho amekaa kwa baraza la mawaziri, Mheshimiwa Sarai pia ako pale kwa baraza la mawaziri. Asante sana Sisi Mbarile, chairman chaledi wetu kwa kupitisha NEC ipatie huyu ndugu yetu kijana wa Mvita, kijana wa Mombasa, Mpwani kuwa Secretary General wa chama tawala. Haijatokea since independence 1963 kupata Secretary General wa chama tawala kutoka hapa Pwani. Jatend piny William Ruto singo mar keda ching kod jojore gwenge mag Nyandwat mag Maroka kendo tieko timbe njore gwenge go. Kaolose gwenge mag Chemolingote kar chung'od bura matiati kaunti ma Baringo, jatend piny oramo ni jolweny ok bi wuok e gwenge go nyaka gitiek jonjore mosebedo kakwalo jamni jopiny kod nego jodak e counties mag Baringo, West Pokot, Elgeyo Marakwet kuom higni mokalo. Jatend piny otene limbene kod jakom komiti mar od bura mochung' ni loso budget Ndindi Nyoro ma ojiwo jotelo mondo ket maino gi e weche mag dongruok kaachiel gi chiero uchumi ma pacho ka kar siko goyo siasa mag nyaya kwede mag dhoudi manyalo biro pogo jo Kenya. Hapa tuko na wanajeshi zaidi ya 3,000. Hapa tuko na askari polisi zaidi ya 2,000. Mimi nililete baada ya uchaguzi, na hawawezi kuondoka sehemu hii mpaka amani ipatikane, na nimesema tutajenga permanent barracks hapa. Tutakuwa tuna train wanajeshi hapa, tutakuwa tuna train polisi hapa. Na wale wanafikiri ya kwamba ati tutakuwa hapa alafu tuondoke, fikirieni tena, hatuondoki mpaka hii dunia ikae salama. Maneno ya viongozi tulimaliza na uchaguzi. Sasa ile muda iko, tuache fitina kidogo kidogo sasa kama viongozi. Wacha maneno yetu ya kuongea ikuwe ni bei ya maziwa. Maneno ya kuongea ikuwe ni vijana wenye wanapata kazi. Maneno ya kuongea ikuteka kama hii KMTC hapa. Maneno ya kazi ndio Wakenya wanataka tufanye, kwa sababu hiyo ndio inapeleka Kenya mbele. Uchumi wetu mimi naona umekarabati sana rais. Na umekarabati Jalup jatend piny Rigathi Gachagua yango ni onge kod seche mag goyo siasa ka sani gima chande en mana konyo jatend piny William Ruto e tayo sirikal e neno ni ochumi odok e yo makare kod kelo dongruok e piny. Gachagua wacho ni ochano kelo lokruok e sekta mar pur, kedo kod yedhe mamero ji kod konyo jatend piny. Magi biro seche mamoko kuom jotelo osiro lwedo okang' mar jalup jatend piny e tayo chenro mag dongruok kendo kwayo jowetegi mag od bura mondo ked kod midhiero ma piny ka kendo kaka rawere koso tije. Oyango mage gwenge ma Murang'a kama no yuorie nyasi e kanisa mar ACK Thika Memorial Church. If we go ahead and introduce something like impeachment, that is being extremely insensitive with Kenyans. Kenyans has gone through a lot during our government. Nimesikia tu hiyo inaitangwa mushene, that there might be an impeachment, and I think I've been on record saying I will not sign, I cannot sign, and I have no time for that because we need to sit in parliament and discuss bills that are going to be positive to our education, that are going to help and support our community, lakini sio kufikiria maneno ya personalities. Siasa nyinyi muendelee naye. Mimi niko kwa mambo ya maendeleo,
niko kwa mambo ya kahawa, mambo ya majani chai, mambo ya bangi, mambo ya pombe, kujenga kanisa, kujenga shule, kusaidia rais afaulu. Sisi tuko hapo. Wale wanataka endelea na siasa waendelee. Jose Samotenore gi duond bura mar ODM mawuok e kaunti ma Kakamega oseyo duol makedo gi mibadhi EACC kuom temo geng'one mane en gavana e kaunti no Wycliffe Oparanya mondo kik puodhe lemo mar tend migawo kaluwore gi weche motenore kod mibadhi miseye godo. Kade giloso romo mane okelo kanyakla jokanyo mag ODM e kaunti ma Kakamega, josiasa go kotelnegi kod gavana ma Kakamega Fernandes Baraza okwayo duol makedo kod mibadhi e pacho kae mondo wek donjore e duon e bura makamano. Wirani apis Jamin Buche pacho ka ne osetieko burano kendo luoko nyingo Oparanya e wi bura mar mibadhi mane odonjne godo. Bende gikwayo put mapodho jotend migepe mondo puodho Oparanya ne lemo mar tend migawo. Wirani owinjore gi lemo makamano. Sisi kwa kauli moja kama delegates wa ODM Kakamega County tuko nyuma ya Wycliffe Ambetsa Oparanya. Nataka kuambia EACC ya kwamba yule ambaye anasimamia mashtaka ni DPP na yeye amefanya clearance. Our deputy party leader has already been cleared. Na pia tunaambia appointments committee ya bunge ambayo inaongozwa na speaker kwamba wao wafuate sheria, na wakifuata sheria wampitishe Wycliffe Ambetsa Oparanya. Unajua unakejeli wa Kenya, sababu hakuna Mkenya ambaye hajui kwamba Wycliffe Ambetsa Oparanya ni mchapakazi. Na kwa nini tulijituma kazi? Kwanza ni kwa sababu hakuna mwingine ambaye angekuwa bora zaidi kuteuliwa na chama cha ODM kama Oparanya angekuwa hapo. Nyakaramogi lipod notero wae yueyo maromo kuongo chenro maro imore. John Waweru wacho kanyo Ramogi ma olunga uma kanisondu ipako mana tich maruto otime loko mokuom jotelo. Eunice Atieno wacho neno ka intiere Kisumu East kod Lower Central. Erokamano. Monica Kumu neno waka intiere Dubai kwa wacho ni weche manyien chopo ne kanyo e yo makare. Nyakaramogi bed mana kete e TV mar Ramogi TV Sadek gi dakika 22. Yo sisi. Ni aje bro? How is your search going? Umepata mtu bado? Bado sijapata mtu. Sasa wacha nikuambie wale una avoid. Niambie. Mtu ana support Arsenal. Tena na si watu kama wewe? Achana na hao watu. Ni mbaya. They will over promise you. Watakupromise. Wallahi. I will do this. I will do that. I will give you the earth. Who deliver? Dial *811*280# to get one over promise. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasikwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nying no ero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Joma chuo jiwo mondo kony joma mine neno ni nyithindo dhodhi kuom dweche 6 seche ma bende jolony weche mag gago makare wacho ni bedo ni thoth kuonde tich mag piny owacho kod mago mag ji giwegi onge kod kuonde ma oketi ma mine dhodhe nyithindo osethiro chenro mar dhodho nyithindo kaka dwarore. Joma nigi mathoth.
Tarik 1 nyaka tarik 7 madwe mar 8 mar higa ka higa gi ndalogo wabende koro piny mangima ji wechego mag dhoth mag nyithindo. Jolony e wechego mag thieth kod chiwo makare wacho ni nyathi ka onyuol to e kinde mar saa 1 ka onyuole onego miye chak mar thuno mabende onego bende koro dhi nyime kuom dweche 6 kok miye chiemo mora mora. Miyo konyuolo nyathi sama go nyathi piny owinjo beno dhodho nyathino kuom dweche 6 mokwongo kok miye gimoro amora. Owacho ni bang' sama 1 mokwongo owinjo beni kapok saa 1 orumo owinjo beno oseketo nyathine thundo mondo nyathino chak dhodh. Maziwa ya mama inatosha, maana iko na kinga ndani yake, inazuia magonjwa. Lakini ile tunaelimisha kwa saizi ni kwamba hata wakati mama ameingia kazini, amerudi kazini baada ya miezi 3 ile ya likizo, ni vizuri anafinya, anatoa maziwa na anaiweka katika fridge na anawachia yule ambaye mlezi ambaye atakuwa analea mtoto. Tich mar dhodho nyithinde kinde ka kinde osebed kawe mane joma mine kende. Kata kamano, jolony e yore mag chiemo wacho ni joma chuo nitiere kod ting' maduong'. Wadwaro ni joma wuone ginyalo konyo mine tije matindo tindo mag ot kopo ni onge ng'at mo ondik negi ma ginyalo tiyogo. Wuone kik wakel koko e ot. Mama kobedo kod koko chuno ni koro kata golo chak maber bro bedo matin. Ka opo ikono ni mimo dhodho nyathi oyudo gago makare. Joseph Odhiambo jalony e wechego mag chiemo wacho ni seche ma miyo dhodho nyathi, wuon nyathi koro nego gwony ng'e min nyathi mondo chak owuog makare. Onyalo biro bedo buta mama madhodho machiegni komulo diere ng'eye machiegni mondo mi chak omedre maber. Ok obed mabor. Ka en baba matiyo ok obed nobedo oko mang'eny ahinya, obedo machiegni kod mama mondo mama obed gi confidence. E kinde ni ma ijiwo mine kaachiel kod chuo mondo nyithindo koro dhoth e yo makare, jolony e wechego mag thieth kaachiel kod chiwo makare wach ni thoth kuonde mag tich mag piny owacho kaachiel kod mago mag ji giwegi e kaunti ma Migori pok oketo kuonde ma mine nyalo dhodho nyithindo e kinde ma gintie tich. Watafute karu moja katika sehemu yao ya kazi ili wapatie wamama ambayo wananyonyesha nafasi wapate kunyonyesha watoto wao hadi wafikishe miezi 6 ambaye inafaa. Steve Oyugi, mena pisa mochuli wechego mag gago makare e hospital maduong' ma Migori level 4 wacho ni mok ng'eny ni atamalo 10 mag kuonde tije e kaunti ma Migori ema nitiere kod kuno koro mine nyalo dhodho nyithindo. E Migori County ka atamalo ma ok kadho 10 mag jomondiko jitich kende ema nigi kuonde midhodho nyithindo. Oyugi wacho ni seche ma mine madhoth oyudo kama ginyalo dhodho nyithindo makare e kinde ma gintie tich bende koro gibedo kod chia makare mar tich. Iyudo ka thothne weche nonro nyiso ni seche ma miyo nyathine nima kode machiegni, miyo no tiyo matek kabisa, miyo no onge gima chande. E seche bende koro ji wechego mag dhoth mag nyithindo, jolony e wechego mag gago makare bende koro ji oganda mondo ne koro gipidho nyithindo makare mondo gigeng' nok mar vitamin A ma obedo koro thoth kuom nyithindo. Routine coverage mar vitamin A 23 to 59 months iyudo ka pod en piny kabisa, iyudo ka ok ochop kata tamalo 50. To wang'e maber ni vitamin A en gima ber ahinya ngima dhano nikech mokwongo okonyo nyathi bedo gi kinga motegno. Nonro mane otim e pacho kae e higa mar 2013 yango ni kuom nyithindo 10 mantie kind higni 2 kod 6 kuomgi nitie kod nok mar vitamin A e piny Kenya. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakora Ramogi, thiedho tuo kansa mar thuno en achiel kuom okenge ma thoth jotuo no dwaro loyo. Thieth ni kinde mamoko ting'o ng'ado oko thuno makelo mbala kendo paro mathoth ne mine. Kata kamano chenro mar bero kendo miyo mine gi thuno machielo osekelo geno mathoth ne mine makamagi. Watwa kod moko kuom mine mosego lwenj kansa mar thuno kokelonwa kod Millicent Adhiambo. Kansa mar thuno man midhiero maduong' e kind oganda ka kwan mamalo mag joma mine gamo tuoni higa ka higa. Kata kamano, thoth joma tuoni osejuko chuno mondo dang' oko thundegi, ondamo mathothne weyo minegi gi midhiero mar paro, gino mamiyo thothgi chayore giwegi. Ma en ranyisi ma wayudo kuom sigand mine 3 kamoting'o Margaret Wanjiru, Scholastica Ndung'u
kod Nana Kilemi maduto osekaloe okenge mag thiedho tuo mar kansa mar thuno. E gweng' mating'ang'a e kaunti ma Kiambu, wayudo Margaret Wanjiru, ma en min nyathi achiel. Wanjiru, ma osechango kowuok e tuo kansa, obedo e kom kendo yweyo. Wanjiru ma sani jagni 71 ne odgi kansa mar thuno e dwe mar adek 1993 kuma ne ochako chenro mar thieth dwe achiel bang'e. Kata obedo ni yor thieth mar loso thuno e yor bero mar dusruok moyang kaka breast reconstruction surgery gi dho ngere nodonjo, ne ok odhi gi bero no nyime nikech noluoro rem machielo. Nengo gi ting' mar thiedhno bende ne ohewe. Wakati breast reconstruction iliingia Kenya, daktari alikuwa ananiambia niende nifanyiwe hiyo reconstruction, na mimi nikakataa, nikasema wacha nikae tu hivyo. Na by then nilikuwa 40, sasa naanza uzee unaanza kuingia. Unaona sasa nikianza kusumbua mwili, nikaona ni mbaya, wacha nikae tu hivyo na nikubali. Ukikubali unaishi vile umekubali kukaa. Bedo ni ento ne okodhi nyime kod bero no nikech ike ne oseniang'. Ojiwo mine matindo mosekalo e midhiero makama mondo yorwak paro mar bedo gi thuno molosi, kowacho ni ma nyalo duogo negi chia mar ngima kendo konyogi e kalo e midhiero mar akweda mowacho ni ne okaloe kuom higni 30 mokalo. Owacho ni oganda ne okorwako jotuo kansa ka bende ni ng'adone bura e yo ma ok odhi kare. Counseling ilinisaidia sana, hata ikiwa kulikuwa na stigma kubwa, kwa sababu daktari, mkiongea na daktari anakuambia unaishi, ukipita tu watu wanakuambia yule hana matiti moja, na hiyo inakuudhi. Unaona sasa unakuwa na adui wengi sana, wale wanakusengenya na kukuambia saa yote watakufa. But nilikuwa na answer yao, nilikuwa nikisema ukiniambia nitakufa, na mimi nakwambia hata wewe utakufa na hujui ni nini itakukula. Scholastica Ndung'u, ma jahigni 40 kendo min nyithindo 2 nobedo kod buok bang' ka noyude gi kansa mar thuno e dwe mar 10 2022. So the time the doctor told me immediately, Scholar, unfortunately you have cancer. The statement the doctor told me, it shocked me. I felt like something burning has turned in my heart, in my whole body. The news was so frustrating me, but I took up faith and I believed in God. Skola thunde ne okong'adi, nogolne mana growth mane odongo e thunde makor ka cham mane nigi hormones makelo kansa, kendo ne omor kalure ni paro ne nege kakodwa bedo maonge gi thunde ne duto. I went through something called lumpectomy. Lumpectomy, it is where they remove the lump. The lump was on the lower side of the breast. They removed it. I was now left with one small and the other one is on its normal size. Scholastica modak Isilia in Nairobi, yango gimamiyo dini ochune mondo yier bedo gi thuno molosi kokalo kuom bero mar breast reconstruction surgery. As I continued with the treatment and the diets and the normal living, I found it's now started growing and it became the same size with the other one. But if it had not grown to be the other level, on the same level with the other one, yes, I could have thought of mastectomy because I would not feel complete as a woman without breast. Komachielo, wayudo Nana Kilemi ma jahigni 42 min nyithindo 5 mane okalo e kit thieth mar loso thuno ka ichomo kodang' ring'o kigolo e fuon machielo. Noyude gi tuo mar kansa kidieny mar 3 e 2022. Gino mane omiye dang'ni mapek mar paro kopenjore kako daro dak maonge thuno achiel kod kaka obro nyalo nengo mar thiedho kendo rito tuo mar kansa. I was very, very devastated. Actually, devastated is understatement. And then I have young kids, and I'm the only parent who is with them. Bang' negolo oko thundi achiel makor kachwich e od thieth maduong' ma Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital, paro mar bedo gi thuno achiel nochako chande kako dwa wuotho e dier oganda kendo kaka ne obiro romo lepe. Almost 1.5 years I was without my right breast. It is not easy. You know, you put on your dress and you're like, no, this.
your body is not balancing. And by the way, that thing, sometimes it can really lower your self-esteem. Actually, 3/4 of my men friend ran away. And it is very sad. Ekinde, manenana, kalo echen nade makama pile kapile. Emalak techege, no mie paro mar thieth, mar loso tunde mane odang'no, kokalo kuom bero, mar breast reconstruction surgery. Kata obedo ni bero mar dusruok koloso thunde, mane otimne Kenyatta University, Teaching Referral and Research Hospital, ne omiere mokalo, machal kod gima dho swayo wacho, ni urembo ni garama, duoko mane oyudo tok chango, koro miye mor, okinyi godhiambo. Yes, it was painful. I was almost bedridden for a month. It was so painful. But every day I wake up, shower, and put on my clothes the way I want. Have a choice of putting on anything I want. I was given a new body before if it can be good, new, good, perfect. I love it. Yeah, I encourage them, do this. It is your body. Man, who doesn't want to have a good body? Ekar ma Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital, waromo gi laktar JP Ogalo, motelo chenro mag bero kata plastic surgery gi dhongere. Wacho ni od thiedhno timo bero makamago mag loso thuno ne ji 15 higa ka higa, kendo gikuongo gipimo jatuo korka giloso ni thuno madojo kod del kata ngima ng'ato. And there are various elements of informed consent that are very important for the patient to understand. So one is they need to understand their diagnosis, and they need to understand fully the procedure that they're about to undergo and the possible risks and complications and the possible benefits of the procedure. Comfort is important once you've undergone surgery. So pain management to make sure that their recovery process is as smooth and as short. Mano laktar Sara Kemunto, mabende enjalon, bero makamano edo thiedhno. Lero ni bero no ber, nikech okonye duogo chia mar ngima jatuo ahinya to joma mine. It's an honor to serve as a plastic surgeon, first of all, and also just an honor to be able to give a patient a better quality of life. I would say 98-99% are extremely happy with the results. They're able to go back to work. They're able to regain their confidence. Ekindeni manitie medruoke kwanjo tuo mag kansa, jakombod mar karod thieth ma Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital ngire Olive Mugenda lero ni gin kod chenro mar gero log tich moyedhore ne timo bero no mondo konye chiwo thieth makare ne jotuo. But we are calling it breast care center purposely because we don't want stigma. We don't want to call it breast cancer center. And every time somebody is seen going there, people think they have cancer, and maybe they don't. Maybe they're just going for a checkup. I'm not saying it to be free because free is not possible. But the way they are paying chemo for us, the way they are paying the therapy for us, the way they are paying those PET scans, can we please consider reconstruction of breast to women? One way to improve on that is to strengthen the national referral hospitals. We have national referral hospitals, of course, KUTRH being one of them. And then in the county levels, we have level 5 hospitals. Chendone marwilo kataloso thuno, ne joma mine kokalo kuom bero mar dusruok, breast reconstruction surgery, enda nyisi makende manyiso, lweny ma oganda ahinya to joma mine, kaloe nikech tuo mar kansa, en wuoth mopong' gi dang'ni mar paro, kaachiel kod rem mapek. Kata kamano okelo geno, kaka Sigan Margaret Wanjiru, Scholastica Ndung'u, kod Nana Kilemi, nyisowa ni en wuoth mopong' gi midhiero, kata kamano dhano ni kod nyalo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. En report mabende chiwo nonro matut kata wach matut ahinya ne jogo ma ok ong'e ler kaluwore koda chenro kata weche mag kansa mar thuno. Wadhi nyime kama wadhi e kaunti ma Homa Bay kama lweny kedo gi thoe mag nyithindo matindo ma inyuolo e kaunti ma Homa Bay oyudo mijing'o bang' riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere ni Luala Community Alliance chiwo ne migawo mar thieth e kaunti no mwandu ma itiyo godo e ward ma mine konyore e ute thieth mopogore. Riwruokno ne ochiwo mwandugo ma omuonyo omenda mar milion 2.6 ne chief officer e migawo mar thieth e kaunti no Laktar Kevin Osuri. Mwandugo idhi kete ute thieth manie kor gwenge kata dispensaries marom 36 e kaunti mangima kaka yor duoko chien midhiero kod thoe moko ma juko nyithindo ma inyuolo kod mine e kinde ma gikonyore. The main
cause of maternal mortality, or the main cause of mothers dying, has been from hemorrhage, postpartum hemorrhage, that is bleeding after giving birth. And one of the modalities to sort that out is what we have here called an ASG. Yeah, it helps us with managing shock, especially after mother has bled after giving birth. But as much as we are also taking care of the mother, we are also looking at the health of the child, so that the child is born properly, they are able to breathe well, and basically live a normal life. And we also have, unfortunate cases of high infant mortality. So far, we have trained healthcare providers from 157 facilities through the training on helping babies breathe, through the trainings of obstetric hemorrhage initiative, through the training of emergency obstetric and newborn care. I'd like to thank Loala community for coming in and partnering with the county to ensure that we meet our targets in terms of reducing maternal deaths to zero. We are not proud of our current statistics. We believe we can do better. Hola. Machiegni e weche mag ohala, johala mawuok Wang'arota e sub-county Maseme yuago reyo kagiwacho ni sirikand kaunti ma Kisumu ojwang'o kendo choko osuru kuomgi to ok dew lwasi ma gitimo e ohala, gino makoro miyo chirono dhi kapodho. Giyango ni osuru ichoko kuomgi piny mar Ruto uso onge nikech chiro lil, gionge pi maler kod choche, arita bende rochre, gino ma osemiyo nyaka johala moko dar, bende gikoni giuse pap ma gikia ni gitimo ohala e lope ji ka koth goyogi. Chieng' bende chamogi kendo ketho mwandu nikech pok ogernegi chiro e alworano. Gidwaro mondo tend kaunti obi elimgi mondo ne chandruok ma gikaloe mondo chwalnegi kony kaka owinjore. Ka koth chwe onge gi kama nyalo buoke, chunowa ni ka koth chwe to inyalo dar idok dala iwe loko nikech shed ma wanyalo bete malong'o onge. Cho ok ber nikech wan gi cho adiera to management mar cho no ok ber. Koro wakwayo jo kaunti non many kaka ginyalo timonwa mondo wayud ler mar Wang'arot. Jajuok bi manomiwa en jajuok mar rush ji makata nyocha wachwanyre kode kaa. En ng'ama biro samoro ne koth ochwe manudhi buok to kiduogo ni e stall to bo chopo dwa pesa. There's a time manokao gige nano dwan mondo dhigo. Mana pok adhogo boss mana yanye kabisa. Tok nene hecha nikech obiro ka koth no chwe no adhi buok kata pesa be pok iyudo. Koro wasedhi nyaka e office marwa mar administrator mani Kombewa. Wasewuoyo e weche mang'eny to response onge. Gima duong' machandowa momonowa dongruok maber en ni lop chiro kaka jigedi malong'o onge nikech wasedwaro jo physical planning mondo nyiswa the boundary here mondo watim fencing. Wakia kod wause puothe ji kata wauso oko kata okaro ohala moko ni oko. Wakwayo Governor Professor Peter Anyang' Nyong'o, Governor marwa mwahero, mondo obi e chiro Wang'arot one kaka chalo. Riwruog nyamburko mating'o jowuoth Matatu Crew Association ywak ne nyamburko moko e chuny boma ma Nairobi magiwacho ni ok luw chike mag apaya. Kotene gi jakom riwruogno Wilfred Bosire giyango ni nyamburko go mawachore ni mag nyathi jatelo moro e pacho ka ok osebedo ka luwo chike mag apaya ni mar kata ok gindikore sako kaka dwarore. Gimedo ni giseoro ywak gi ne jotend obila mag apaya ma boma ma Nairobi ma nyaka sani pok okaonegi okang' moro amora. Kuna gari mbili ambazo katika hii roundabout hizo zikija hazifuati sheria za kuingia ndani ndio ziingie zikuja kubeba. Sinafanya reverse hapa na sinabeba. Kama ni kufanya biashara ya matatu wacha afanye kama wengine wale. Hakuna mwingine ambaye ako juu ya sheria. Kila mtu afuate sheria. Hiyo ndio malilio yetu. Sababu askari wa trafiki kuanzia wapi hata regional commander haezi ongelea kuhusu hiyo gari. Hii ni nchi gani tunayoishi? People are scared, people can't speak it. But you see, some of us, we have to speak it.
Whether we are going to be abducted or not, we have to speak, and we want fairness in doing business. Hapa railways tumekuwa na issue. Kuna magari watu wanasema ni za serikali. Gari haina hata jina ya sako. Gari inakuja hapa ina reverse kwa roundabout, askari wanaangalia tu. So unashangaa sisi tunafanya biashara ina gani? Gari kiingia railways, it takes like 4 hours ndio gari ito. Jioni ukiitisha mtu pesa na kumwambia mzee tuliona tuliingia ndani, gari kakaa masaa 3 masaa 5. Gari zingine zinakuja zinavasia hapa nje. Na hapa hakuna stage kwa barabara. Gari zote zinafaa kukuja ziingie ndani, zizunguke zitoke. Jagoro mongirore migao mar pur Laktar Kiprono Rono okoni nyaka sani nitiere kilo milion 100 mag majan mar chai momoko e sto ni mar pogi yudo jonyiewo mag majan no nyaka sani. Kare loso Mombasa bang' timo limbe log tich mar kargo chumbu mar majan mar chai midendo ni East African Tea Traders Association, jatelo no koni giseloso gi joan majan maneno ni inyiewo majan no e thuolo mar dwe achiel mabiro. Ma okoni ne otimore ni mar kwan majan mipure pachokano medore kowuok e kilo bilion 6.1 nyaka kilo bilion 6.4 kalore gi luar mar nengo mbolea mokoni ne ochiwne jopur kaachiel kod medruok mar jopur mag majan. Of tea in this country because of the fertilizer subsidy and also because of the good rain, and additionally we have more farmers who have joined farming for tea. And the increase in the tea which is unsold, which is close to 100 million kilos, is because of that high production. And the current arrangement we have put together here with the brokers, tea brokers and the buyers to buy those unsold tea within the next 1 month. Tok weche mag ohala go wadwani mondo mi wachak waring wadhi e duka matin, kata kamano pod wantiere koda weche mag tuke mabende waiko ni saa 1 saa 3 gi dakika 46. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the Hummingbird Tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Kidliekno achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane magidwaro nyiso generations mabiro. Sami winjo ki ineno kiyanyo wadu mbui kikiringi donje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawa blueprint. Wanto wandiko kakanyo to wakete shell. Joma ne nigi lony ka nochako timo gini kendo. Classification mitimo ka. Oyo. Kose yier jotelo, we must allow them to work. Kiwe siasa tenge migo oko cha. Ber mar ng'ato Papi e lach. Ka papi e tekni, to loki e patan. Janyao, onge mbala. Kama iro dhuolore, mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho kolok commissioners. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre saa 2 okinyi, kik bai. Machiegni pau tuke jotugo Julieta Moipo kaachiel gi Stacy Neema matugo tuke mag taekwondo nigi geno mar timo maber e tuke mag Olympics mag jotugo modak gi ng'ol mibiro bagi e boma ma Paris.